Ramogi jong mana kaka James Okoth nyiso ano ochakre kod in kod an mana kwang'iyo okenge mwakao kaka yor reso kor lwasi kata kuonde mabende wadakie. Jatend piny Kenya William Ruto kone sir mag omenda dwarore rakruok kod lokruok chal mar kor lwasi noulo segi koromo marawere mag Afrika motelo ne romo monywando pinje Afrika ewi lokruok kor lwasi ojiwo tenda pinje Afrika mondo mi ochiw sir ne joma tindo mondo mi gibed kod nyalo mar kelo lokruok kaka dwarore. Ikero mondo rawere go chwalo kwayo mondo mi giduole riwruog piny mangima kata United Nations mar chiwo pachgi ewi kaka ginyalo duoko piny midhiero mag lokruok chal kor lwasi kaka George Bati leronwa. E kar romo maduong' ma KICC Nairobi motelo ne romo monywando pinje Afrika ewi lokruok chal kor lwasi machakore ayanga wuok tich makiny. E yot joma tindo bedo piny mar golo pachgi ewi okenge nyaka go mar rakruok kaka dwarore kod midhiero makoro sani olo kiondko e chuny piny mangima. Ka oko mar KICC nyamburko moting'o yien ochung' ranyisi mar chiwruok joma tindo bedo jombetre mag rakruok kod lokruok chal kor lwasi. Nyasi no mabende noywore kod jatend piny William Ruto ne oyangi okenge manyaka keti ahinya mar reso tienge mabiro ka jatend piny William Ruto kone pinje Afrika nyaka chiw sir ne joma tindo ahinya kokalo e somo. Investing in our shareholders. The largest shareholders of Africa is the young people. What must we do? We must continuously invest in the young people, number one, in their education. Jatend piny bende oluwo ni kaluwore ne lokruok chal kor lwasi osekelo chandruoge mathoth kendo medo dhier e kind oganda. Dwaro nitie mar medo chiwo sir mar omenda ne joma tindo kendo mane momiyo piny owacho mare nochako hola mar Hustler Fund. We are investing in making sure that young people have access to credit. The Hustler Fund in Kenya, 67% of the borrowers on the Hustler Fund are below the age of 35. The Hustler Fund today has lent 35 billion. And I saw one of the newspapers say the other day that the government, that 3 billion has not been paid. That is true. But 3 billion out of 35 billion lent, I would take another risk with the young people of Kenya. Ruto koni mondo chopo kenge mag tieko muya maricho maketho kor lwasi. Pinje momeo ma oserocho kor lwasi kuom kinde malach nyaka chiwre gadier kendo gene ni gichiwo omenda mar siro chenro no. What happens to countries that have huge resources of fossil fuel energy? And how do we transition those that are exploiting those resources at the moment into the green space? One of the aspects that we must address is the aspect of financing and technology. Kaka yor rakruok kod midhiero mag muya machido kor lwasi, jatend bengi mar dongruok pinje Afrika Kinumi Adenisa osingo gedo mar tago magamo teko chieng' mabiro muonyo bilion $20 ma piny Amerika e pinje 11 koting'o piny Kenya. One of our biggest programs we have is Desert to Power, which is a $20 billion investment we are making all across 11 countries with the Sahelian zone, which includes, Mr. President, also northern part of Kenya, and allow us to provide electricity for 250 million people. And when it is finished, it will be the largest solar zone in the world. Kagipedho dwaro margi motelo ne romo mawuok tich, rowere mag pinje Afrika dwaro mondo chuognegi apise margi ka riwruok mar pinje piny mangima UN maginyalo ego le duondgi e weche mag lokruok chal kor lwasi kendo apisno ket log tich mare e pinje mag Afrika. Stakeholders to lobby for the establishment of a United Nations Youth Office in line with the UN General Assembly resolution, and that the youth office be domiciled in Africa, given that a majority of young people in the world live in Africa. Motelo ne romo mar pinje Afrika wi lokruok chal kor lwasi machakore ayanga tarik 6 dweni, rowere mag pinje Afrika onyisi ni midhiero magikale kik neg chunygi to kar mano okonygi e gundho riekni mabiro kelo lokruok ne piny mangima. George Bati, Ramogi TV.